Jotije ma kidam kaka funde mag gedo kod jogo ma osach gi yudore dichiel ka dichiel bende koro dhi chako chulo osuru mar gero ute ma nengogi ni piny kata affordable housing levy. Man kaka dino koth lero maduol mochung' ne choko osuru e pacho kae ni KRA koro ramo ni osuru no ok bi weyo ng'ata ma ichulo bang' tich ka achiel kod omenda mabalang' ma ginyalo yudo kinde ka kinde. Ote manogol kod jalup kamishona mochung' ne choko osuru ma pacho ka Esther Wahome nyaka jotije ma kidam kata casuals ma yuto gi biro mana kinde ka kinde tok dwe ka dwe bende koro nego juogo osuru mar 1.5 ma piny owacho chano gero go ute manego gi ni piny. Ma koro tiene ni jogo machulo omenda makamano biro dwarore mondo ng'ad 1.5 mondo orne KRA. Jatend piny Kenya William Ruto kod jotelo mag sirkand Kenya Kwanza osebet ka siro chenrono kaka mano machiwo thuolo mag tich ne rowere ka opogore kod gero udi. Because I made a commitment to the people of Kenya that housing is going to be a big part of our plan, not just to provide houses, but to create opportunities for employment and for enterprises to grow. Provide opportunities for the millions of people who will engage in this enterprise as plumbers, as electricians, as construction workers. Okang' mar nywando gi e jogo madhi chulo osuru koro tiende ni nyaka omenda ma ochul gi e tij gedo bende onego juogi 3% mar gero utego. Wach mathoth gi ok dwa winjo. Osuru no ok anyal ng'ado kaluwore gi tich matiyo. An jamjenge chula $500. Ka ng'ado osuru tan gi nyithindo ma jo CBC adwa chulo negi pesa ngima kako oyidho sani ok nyalre. An osuru na aneno ok nyalre. Unalipo 1,000. Kwa hiyo 1,000 uko na bajeti yako ya nyumba, uko na bajeti yako ya kukula, uko na bajeti yako transport hapa. Watoto pia wanaenda shule. Sasa Mheshimiwa Rais, hiyo maono sioni kama ni kitu mzuri. Giwacho ni omenda no tin to pek mar ngima osemedore. Makata magi yudo sani ok nyal romo gi kendo ka koro ng'ade to gibe nyalo dak mayot. Fundi chamo 1,000, jalwedo chamo 500. Koro seche ma yie mpos gini sani ngima betek sani. I think ni kochopo kama koro gini da bede mpos tu nyaka jok ma hinyore kaka wan to ok dhi bedo ka wan wawuon wakonyore. Kwayo gi ni mondo KRA owegi oko choko mar osuru no. To ka ok kamano. Funde te gi jo lwedo omed pesa moro matin e wiye kanyo koro kata ko ng'ado at least idhi ot gi gimoro. To wan to kaka funde mane e ito kasembo ka dong okwongo ng'wononwa matin, okwongo ng'iye funde to komondi. Onge gima to dang' atim nikech en wan e bwo sirikal, koro sirikal ema nyaka lu wachne, to lakini onego ne jomijengo ni pesa mwayudo tin ok oromo nikech rent ichulo, ichiemo, nyithindo be dhi skul. Okang' mar juogo osuru e wi jotije ma kamago bende koro nyalo medo nengo mag gedo nikech omenda ma ichulo jotich biro medore. Piny owacho bende geto jokanyo mag bode, kembe kod bede migepe ma ichulo ka gitimo romo kinde ka kinde. Ne jogo matiyo ne kembe 2, osuru mar gero ute biro chule kambi ka kambi ma gitiyoe maonge ni gichulo dichiel. Kaka ndalo medo sudo, osuru ma ijuogo mondo tigo e gero ute manengo gi ni piny koro medo golo koke kane ochake mana kaka omenda ma ji kano ma inyalo duoki ka gidhi e yweyo bang' tich. Bang'e to nokete osuru ma koro geto nyaka jogo mane weni nyalo wegi oko. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.